Machiegni kendo wadhi nyime gi weche manyien mag duol. Sirikal biro chulo gope duto mag jopur kod kembe rego sukari machiegni ni. Ma en kaluwore gi jatend migawo mar pur Mutahi Kagwe koloso gi jokanyo mag riwruok jopur mag niang ma pacho ka board mar sukari kod jochung' mag weche kembe sukari 4 manoket e lwet ji giwegi. Jatend migawo no lero ni tieko chulo gope mag jotich en gino ma gimiyo thuolo mokwongo e bwo telo mare. Bende owacho ni thoth jotich mane tiyo e kembe rego niang ibiro duoki tich gi kembe masani tayo riwruogego ka jogo mosechopo hik dhi e rutaya to idhi mi thuolo mar dhi e rutaya. We are experiencing people who are interfering with the demarcated areas in terms of sugar harvesting. And I know that the Sugar Board, has given instructions regarding the operationalization and how the sugar mills are going to relate to each other. Importantly, on the issue of weighbridges, only the chief executive of the Sugar Board can give instructions on those weighbridges. So let's not have anybody else giving any instructions about these weighbridges. Because I hear that there is some confusion regarding who says where it is to be put, then another one comes, it is removed, somebody else comes, another one is put, Tohi, Rudisha,